Wabeda ne kanyo matin ni jata tije duol matayo yiero mar IEBC MARJAN Ochamo MUMA mar kawo apisi ayanga kawuono e nyasi manotelne kod ogai mar bad migawo mar doho Loni Martha Koome. MARJAN ne opuodhi kaka jata tije mar IEBC juma mokalo bang' kane omako apisno e yor mar kojolo chakre higa mar 2018. Sani koro okawo thuolo manowe kod Ezra Chiloba mane oteng' lwete mogo keitude kod mibadhi. MARJAN nosingo ne oganda jo Kenya ni yiero maduong' ibiro time e yo makare kendo e yo maratiro. Nyasi no notimore e doho maduong' mogik e boma ma Nairobi kae. I, MARJAN, having been appointed as the Commission Secretary / Chief Executive Officer of the Independent Electoral Boundaries Commission, do swear that I will at all times obey, respect and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially and to the best of my ability discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will or prejudice. So help me God.